Inga olero ni kaka jasiasa marahuma ipacho kae ne oneno midhiro mane okwako pacho ka kendo ne okawo okang' mar tiyo kanyakla kod jatend piny mondo mi ne gitiek liet mar siasa kendo kelo dongruok e pacho kae mangima. How did we find ourselves together and why are we here today? In life of a nation, there comes a time when danger knocks on the door. As leaders, we are supposed to scan the horizon, spot the danger, and act to subvert that danger. In 2024, we understood that the dark clouds that were gathering over Kenya could have been exciting, but they could also mark the end of Kenya. Raila omedo ni okang' ma bende Ruto ne okawo wuon mar riwre kode osekonyo ahinya e tieko wich kuot mane piny Kenya nyalo yudo e kind pinje mamoko. We came together to create an environment in which we can discuss our issues and differences as people of one nation. You know, and as you know here, there are countries that cannot discuss their issues at home. In my life, I've attended many meetings in London where African leaders are ferried to foreign capitals from their own collapsing countries to discuss issues they cannot discuss at home. We go together to spare Kenyan that shame. Jod bura mawuok e gwenge mag Mount Kenya mabende siro mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kendo bende gin jokanyo mag duond bura mar UDA koro dwaro mondo mi kik nywan gi romo mabende nitiere kinde duond bura mar ODM kod duond bura no mar UDA. Jalup jatend duond bura mar DCP Cleophas Malala wacho ni romo no en mano mabende geto twak e wi okang' monego kawne jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kod chuga pisi mar Prime Minister ne migosi Raila Odinga. Malala odok ne Sifuna wiseyo mabende biu kuome koda moko kuom jotelo ma okeduond bura mar ODM kowacho ni Raila Odinga osewito mbi mare kuom ne riwore kod sirikand Kenya Kwanza. Kutana leo imeitwa kwa sababu ya Sifuna. Acha nikwambie vile Sifuna atatolewa 1 2 wanaenda kujadili vile wanaenda kupitisha NADCO reports. Na hiyo NADCO reports sio kupitishwa tu, wanaenda kuundia Raila ofisi inaitwa Executive Prime Minister Office. Hiyo ndio ofisi ambayo Raila anaenda kuundiwa. So mimi nauliza Raila Odinga, hatuwezi kuwa agenda ya nchi ni wewe kutafutianga ofisi, wewe kutafutia mamlaka. Kalure kod duogo mar jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua pacho kae kowuok e piny Amerka. Malala onyiso jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mondo mi kik tem mako Gachagua odiochieng' mabende obro mole pacho kae mano mabende en tarika mabende en tich ang'wen mar jumani. Alitolewa kama naibu kama deputy president. Impeachment. Muliona aliambia watu tulieni, endeni muimbe. Raila alipoteza kura, akafanya maandamano Kenya karibu iungwe yote. So this time round we want to tell you, we will not take it lying down. Enough is enough. You must allow democracy to prevail in Kenya. So hii mambo ya Murkomen kuja kutangaza ati aenda shika Rigathi, it's not a small thing. Murkomen, hii sio kitu kidogo, mtaharibu nchi na tuko na wageni. Sasa on Friday kuna quarter finals. Wewe ushike Rigathi Gachagua on Thursday. Utakuwa unatumia akili gani wewe Murkomen? Kawadhi nyimene jatend duond bura mar ODM migosi Raila Odinga koro dwaro mondo ting' mar rango kaka governors tiyo mondo mi okete lwete MCAs kolose kinde romo mabende okelo kanyakla duond bura mar ODM kod UDA. Raila wacho ni ting' mar rango kaka governors tiyo okonego bed mano mar senators. Bende wacho ni senators osebedo ka ketho sa e gwelo governors mondo mi ochope nyimgi kendo duoko penje wi gedo mag apini mamoko magedo makamago gin mago mabende kubeni timo kod sirikal mamalo. Raila bende okwayo mondo mi med counties omenda mamoko ne chenro mag dongruok. Komachielo bende eni jaod bura mar kaunti Masia Laktar Christine Ombaka dwaro mondo gol mapiyo apisa magarita magema Yala sub county kawa wacho ni weche mag nek osebedo ka jimbore e gwenge makono e buthuolo ma dweche 2 mokalo. Kane oloso gi jodak ma South Game Ward, Laktar Ombaka no ywak mokale wi weth mar arita e gwenge makono kama ne owacho ni ji ma ok tin 12 kamoting'o nyithind skul manyiri osenegi e thuolo mag jumbe bura mokalo. Koke kaunti ma Siaya, George Amolo miyowaler mathoth wi wachni. Kano wuoyo South Game kar chung'or bura mag Game, Dr. Mbaka no ywak ni jo Game pod odak gi luoro mokalo koluwore gi wach nok mar arita e gwenge go. There is a lot of violence. There is a lot of murder. Oseneg nyithi skul manyiri matindo tindo. The last 2 months has been terrible for all of us in Game. Inego gigo kinyi sama gidhi skul kata godhiambo sama gia skul. To kondege ting'ade matindo tindo. Tiwite ikeyo. We have been miserable in this
county, in this constituency. Oywak ni nyaka sani gisewito ma ok tin ne ji 12 e lwet jonjore ka koro dwaro ni many yor tieko midhiero no. Too much violence. Waluzo nyithi school are big as we speak. Moronyo Wayiko last weekend. Sani, we have lost 2 watchmen in Yala Township. We had lost 2 watchmen earlier on. Since January nyakasama chungi kai, we have lost karibu jia parkoda. Kuom mano Dr. Ombaka okwayo gai mar ODM Raila Odinga mondo mi okonygie giyudo obila mamoko manyien to kod geche mag timo patrol mondo mi okonye jiwo yore mag arita. Nitie jonek mobeta beta manega ji. Fortunately, anyalo wacho ni fortunately, achiel nyocho maki mujo pinyo ng'e kaka nyocho timo. Moonge sane. But pod ginitie, jonek pod ng'eny. Akwai ni konywa mondo wayud new policemen manyalo rito Yala mondo gichak omigie mtoka ma ginyalo patrol go gotieno kendo omedgi more policemen mondo manage game kae. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Wadhi kaunti ma Migori kama bende wayudo ni moko kuom ute thieth e kaunti no ma Migori obedo kwa chenro mag thieth obedo kod ng'ikruok e moko kuom ute thieth mantiere kaunti ma Migori kaluwore kod ng'anyo mabedo bagi kod nurses e kaunti no ma Migori. Ng'anyo no mabende koro odonjo odiochienge mar 8. Nurses e kaunti no ma Migori wacho ni ok ibido ke tich nyaka chop kaunti piny owacho mar kaunti ma Migori chop dwaro mag gi. Kok e kaunti ma Migori, George Juma miyowa ler mathoth ewi wachni. En dala boro ka chenro mag thieth rochore e kuonde thieth mopogore opogore e kaunti ma Migori kaluwore kod ng'anyo mar nurses madhi nyime e kaunti ni. Thoth nurses nitiere pacho ka giseyo tend kaunti ma Migori kuom rem chopo dwaro margi. Ten nurses ma otele kod jagoro margi Ezekiel Mbira kaachiel kod jakom margi Harrison Wendo wach ni moko kuom gigo eko momiyo gidhi e ng'anyo gin moting'ore mar kaunti ma Migori keto e tim winjruok mane obedo e kind nurses kaachiel kod piny owacho higa mag 2017. Nurses ma Migori County osebedo ka ywak ahinya kaluwore gi return to work formula. Waluongo ni return to work formula mano bedo signed 2017. Return to work formula ni nitiere gi weche maluwore gi meto mar osara kendo achiel kendo e weche mamiyo nurses osebedo ka dhi e ng'anyo Migori County en koso bedo go office mar director mar nursing services. Nursing services gi nurses te duto te mantie iye en oganda maduong'. Kani ok en jok madang' bede bwo jatelo machielo, en nyaka bed gi jatende mawinje. Nurses nie gomo, en gomo moyangi, kaluwore gi okenge mwasedhi duto te. Migori nurses wakwayo ni beduru dala nyaka chieng' moro wanyisu ni uduog e tich. Wendo wach ni kata mano osara mane omedi kod piny owacho ten kaunti ma Migori pok oketo tim nyaka sani. Nitiere msara mane sirikal mar Ruto omedo jotich luongo ni SRC o approve. Tinwang'o ni jo Migori otamore keto pesa ni e osara mar jotich. Tendruok mar nurses e kaunti ma Migori wacho ne nitiere nurses maromo 500 ma osekwamo e ngas achiel mar tich kuom higni buora ka giwacho ni tend kaunti ma Migori osebedo mana katero gi koni kod kocha e weche medo gi ngas mar tich. Motion and redesignation. Nyaka sani county government ma Migori nosenyisowa ni gisechwalo barupe ji mar nurses 518. Jogo duto mosebudho kapok oyudo promotion e kinde malach to kinde gi ng'enyne en higa 4 kadhi mbele. Nurses gima wane gisebedo kod buche mathoth kod ten kaunti ma Migori tongo leo malong'o ma buche gi koro osenyuolo oramo ni ng'anyo margi biro dhi nyime nyaka chieng' ten kaunti ma Migori winj ywak margi. Giwach ni onge buok moro amora mabiro tamo gi dhi nyime kod ng'anyo margi ka gimanyo ratichgi. Kech gigi kok giwinjo to mondo nurses odoge tich ok nyal bedo mayot. Nyaka sani pod wachung' ni nyaka sirikal winjre kodwa e wechwagi ma kok giwinjore to pod nurses nigi thuolo mar dhi mbele gi ng'anyo. Nyaka sani pok wawinjo yo moro makare kaluwore gi duoko manego bed ni watero ne nurses. En ng'anyo manolandi
kokalo dwe mar abich tarik 29. Tend kaunti ma Migori kawo kal kuma pis ma director mochung' ne wechego mag tudruok Walter Guda olero ni tend kaunti ma Migori dhi nyime kod manyo yore matieko ng'anyo mar NASES. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Duol mar NEMA opodho kambi ma Sukari Industries Limited tok luwo chike duto motenore kod weche mag alwora. Kambi no chopo chike mabende tayo weche mag pi kata Kenya Water Quality Regulations 2024, gino makoro nyiso okang' mabende osegoyo e wechego mag rito alwora. Director mar weche mag alwora e kaunti ma Homa Bay, Jacob Asembo, ne oyango ni kambi no mar Sukari Industries ne oluwo chike duto mabende noket kod duol no mar NEMA. Mane mabendo kelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gito mag thund weche mabende ne waikoni. Obila ne ochilo gi magina jago moro mabende iluongo ni Felix Oluero e yor both e kinde mabende ne girakore kod jonjore moko mabende nomonjo kar tongona mare Otieno Manyoro. Komachielo en jatend piny Migosi William Ruto wacho no ikore mar chulo nengo siasa mondo mi one ni piny Kenya ogoyo okang' makare e weche mag dongruok. Bende jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga wacho ni okang' ma bende nokawo mar riwore kod jatend piny Migosi William Ruto ne en kaluwore kod midhiero mane okwako pacho kae higa mokalo. Watude koromo kanyo saa 8:09 ne weche manyien e yo machuok, to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi, mwando ni kata mana mar jomatiyoni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro miyi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata ywa tole namba 0703 027 000. Radio Ramogi Karchun Jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni jatenda duol mabende taya dhula e pacho kae mano FKF Hussein Mohamed wacho ni jip ma jatend piny Kenya Migosi William Ruto osebedo ka jiwo godo jotugo mag Harambee Stars osemiyo gindiko duoko makare mokalo kata duoko maber mokalo e tuke mag CHAN. It's amazing, the motivation, the inspiration you see in their eyes, you know, and he knows them by name now. You know, there's a friendship that has built between the players and His Excellency the President, and it's an amazing thing to see, the way they're motivated, you know. And I think the opening line usually when we walk into that room is, you know, and they discuss many things other than just football, issues of welfare. That's how the houses came up. Right. There are other things as well you might not be aware of that they are gaining. Hussein omedo kwayo johera mag Harambee Stars mondo luwre kod chike mag CAF mano mar nyiewo otiko mag nena adhula kowacho ni mane yo kende mar hepo kum kowuok kuom duol no. When the portal is open, when the CAF now opens up their website and the portal to start selling tickets, the demand is crazy. The demand is through the roof. So there's no hoarding of tickets. There's no, you know, and it's digital tickets. And it's about time Kenyans also learned that you cannot reproduce these tickets. You cannot forward them to your friends. You cannot print and make photocopies. You know, once one ticket has been used, that's it. And we are getting a lot of cases of Kenyans being duped and being conned. Kalure kod kwan mamalo mag johera mabende wuok oko mar pako jotugo e kinde mabende adhula dhi nyime, FKF okwayo sectors mamoko mondo koyie to